Nyakora mgajwanga rwaki chenro mar Migago kamaro mnamo intiere tarika chiel dwe mar abiriyo higa mar 2023 ka piny Kenya ne kod kuyo nyakora mgajwang bang' ji moheo 50 wito ngimagi masira mar apaya magi duto kirani kanyakla chenro ni mar Migago to mokwongo magi weche mamiyo pek kod chieng' makawuono. Okiwa dagi chien wi trailer no chot modonje bugo ma tangi mane lewe chien no kalo gi ji ma ji notho. Ji 49 oyangi ni owito ngimagi ka jomoko 32 medo yudo thieth kaluwore kod masich apaya malondiani. Jatend piny William Ruto jiwo chenro mag saga e kinde mane odhialo nyasi mar 101 mag riwruoge saga ma pacho ka. Jotelo mag Uganda luo geno ni biro lando ker mar riwruog jodong luo kawuono. Machigni nyakora mgajwang nyinga en James Opondo nyalo tudri kod namba mar 336 kata tuto maro @Ramogi TVKE @James Opondo Senior. Machigni jatend piny William Ruto wacho ni riwruok mag saga en achiel kuom mise mage motegno e chiro ochumi pacho ka singo mar tiyo kod gi kanyakla e bero ngima jopiny ka oloso e kinde nyasi mar riwruoge saga kar romo ma KICC. Ruto olero ni piny owacho mare oketo omenda mathoth e chenro motenore kod riwruoge saga kaluwore gi duol maduong' magin godo e dongruok mag jopiny kaka weche mag kungo miyo Uganda hola kaachiel gi weche mag ohala. Ruto bende oyango ni sirikal osiketo tenge bilion 4 mar gero chichni manyasani kauntis duto mapacho kaka yo mar geng'o lal ma jo ohala yudo kinde ka kinde kaluwore gi kethruok mag mwandu magi. Kwa shamba yake akiwa peke yake and we want to sekta hii ya cooperative ni ya muhimu kwa sababu inaleta washirika pamoja, na mkiona katika budget yetu ya mwaka huu tumeweka pesa nyingi katika value chains ambayo inawahusisha washirika. Tumeweka pesa nyingi katika cotton and ginnery, hiyo value chain yote ya pamba tumeweka pesa ya kutosha. Tumeweka pesa katika value chain ya chai, tumeweka pesa katika value chain ya kahawa, tumeweka pesa katika value chain ya mambo ya fisheries, kwa sababu tunaamini ya kwamba hizo sectors zote zikifaulu, cooperative movement itafaulu na vile vile uchumi wa taifa letu la Kenya itafaulu. Nyakora mgajwang kawa adhi nyime ko tudre kod weche mag pedho. Ni jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua yango ni piny owacho dhi nyime kod timo lokruok e sekta mar pur kaka yo mar bero ngima jopur kaachiel gi chiro ochumi. Gachagua mane loso e gwenge Matigania e kaunti ma Meru ne osingo ni piny owacho dhi siro pur mar mira mar neno ni okelo yuto maber ne jopur. Ne omedo wacho ni mira en chama makelo yuto ne anyuola mathoth kendo chenro mar gole e kidieny mar yedhe mamero ji dhi nyime. Bende ne oyango ni chenro mag bago twak kod jopur mag majan mar chai kaachiel gi kahawa mayudore e kaunti ma Meru. Tunaendelea na mambo ya kupigana na pombe, tunaendelea na mambo ya miraa. Si mambo ya miraa mnataka tupange? Hapo mbeleni tulikuwa na mkutano ya kahawa, tutakuwa na mkutano ingine ya miraa, tutakuwa na ingine ya majani chai, tutakuwa na mkutano pia ya zile vyakula zingine zote ambaye zinafanyika hapa katika area hii. Nyakora mgajwang ngado ni mondo kawo ywe ma adundo kapo kwa dhia ywe benado na some oto wari adek
nyiswa ni inano waka intiere county mane kabinde pod waluo report mar masira mar apaya manotimore gwenge ma Londiani ka kwan ji ka nyaka sani yangore ni ji 49 ose wito ngimagi masira no manyotimre odiochieng' manyoro ka bende jatend Migago mar weche wuoth Kipchumba Murkomen osechopo gwenge ma Londiani kendo bedo kod achiel gi jogo mapod manyo jogegi masira no manyotimre odiochieng' no manyoro. Magi duto nyakoro mag jwang' mabiro ni bende wabugo kod lipota marwa mawuok nyaka sani nitiere alwora ma Londiani luono lipot ni Miriam Nyambura kobro lero nanta ang'o matimre gi sani to kata kamano nyakoro mag jwang' wadhi kod duogo to wan kod weche mathoth. Kapok wadhi eyo nyakoro mag jwang' director manyisa ni wadhi mbele gi weche manyien makoro njisani wedo ni tend Kenya Kwanza osingo mar chwalo chenro mag dongruok e county ma Homa Bay kaluwore kod chenro mag tend county no magi igeno ni biro bero ngima oganda kendo yaro thuolo mag tije ne jopiny manie alwora ma Nyanza. There are programs that touch on water and sanitation, which Mr. Engineer Lema is responsible for. There are programs on the blue economy. As we speak, we will be doing the Mbeta Paya, we'll be doing Homa Bay Paya, we'll be doing Kindo Bay Paya at a record 600 million. We are going to be buying a ferry as a government to ease transport in Lake Victoria. Now the road from Mbeta to Sindo all the way to Sori, the contractor, I'm sure Mheshimiwa Karolo is following keenly, is back on site so that that road is completed for ease of our movement. In a matter of weeks, we will be launching the construction of the Rusinga Ring Road at a cost of 1.2 billion. We will be doing the Mfangano Ring Road amongst many other government programs that the administration of President William Ruto is undertaking and has committed to. Korano gijwang bende wa luoni weche maporo tudre kod masira mar apaya manyotimre Londiani wabredo lipota marwa kowuok achiel ka achiel kowuok Londiani. Miriam Nyambura kamoiro ni pod ireso jok moko ma pod okwamo e bwo lorino manyo kelo masira no ka kwan mar jok ma wito ngimagi pok ong'ere e yo makare kata kamano iwacho ni gin ji mohewo 50 ka bende aneno ka oteu nitiere kae. Nyasaye oket chuny joma otho e masira no makoch kamano kama ukwe Naftali oko mawuok e gwenge ma Uradi. Sabare Eric kowuok e gwenge ma kata boma Mombasa wacho ni may the Almighty comfort those who have lost their loved ones. Bena neno kacha kangato wacho ni Migago anotieno aguni aja kana okimira aneno yo makare kan mashabiki kodete junction county ma Kisumu. Bena aneno kacha Carlton Japanese kuwuok Ruga Kisii county county ma Kisii wacho ni osedonjo chenro mar Migago kendo neno ayorno makare. Nyakoro mga jongado ni mondo ka oyweyo ma adundo to ka waduogo to pod wan kod weche mathoth. From the slums of Lagos Island, we bring you the story of a young lottery operator, Dayo, and his girlfriend, Halima, who find themselves in the hands of a gangster, Innocent. Innocent wants to reap where he did not sow. I expect my money 2 weeks. Dayo has to find a way to escape from the deadly wrath of Innocent and at the same time save his relationship with Halima. You dey use your brain. You dey hear wetin dey talk. You use your brain at all. That's why you talk. It makes sense. What's that for you? What's that for you? Watch this action-packed Nollywood movie Out of Luck only on viewsasa.com or dial *487*3#. Duondgi osetir kendo ok winj motegno. E Ramogi TV, wating'o duondgi.
wabedo gi twak gi nyionagi mung'eyo kendo yango mapok ung'eyo. Tijegi, lony margi, kanyakla kod ngima gi duto wamenyoni kendo wakeloni e chenro mar mine wacho. Sani nyalo dok dala ni kendo na divorce na dhi dala. Okadogi. Sani koro okan mana politician. Koro an jatich. Kamano bende, wamenyoni miyo motimo maber juma ka juma kaka Phoebe Asiyo, Charity Ngilu, Jael Mbogo, Wamboi Otieno, Mudhoni Wakirima, e kind mamoko e chenro mar miyo mar juma. Inyalo bedo miyo manigi sigana mapoko meny, Kikibaji Goi, tudi koda Jaelieta, ngeso ka ngeso Sadek Otieno, e mine wacho. Winam Cinema, biro bedo kayangu ni gik manyien. There is this beautiful flower in your garden that is what being plucked. To kaka wawacho ga pile, ma en odwa. Wakelo ni sinema mapok ineno e piny luo duto. Drama. Iwani umbi okawinji. Umbi asewinjo gi mabor. Nyiero. An kaka jadolo maesa, sama nyirombe pod yie mar golo sadaka ni pesa ni waywere go kudi. Tuke mag hera. Jaberino kaka hera mapodi ni mit barata. Ma ene jo gweng gomba. Kod mor moloyo. Kik sinema mora mora bai. Ket wang'e wang' jowi mari mar Ramogi. Chieng' Jumapil, saa 2:15 otieno. Ma en odwa. Akipole sana madam. Usijali. Wacha wasiwasi. Jana ni nini mbaya? Unaangushaji customer bana. Kuendesha bike bana. Nimemwambia atulie. Atulie hajamuumia. Niko na bima boda. Bima boda. Bima boda inaketa kila kitu. Aje sasa. Bills zote za hosi ziko catered for. Chukua simu yako. Una dial *487#, choose insurance. Alafu na select hapo bima boda, fuata hizi instructions zote. Once you pay unapata that party sticker yako instant. Kain gi okumba mar boda boda mari, kata kama sira ojuki, one kodi, Kikibaji Goi, bang masira. Yudo okumba mar bima boda, ne boda boda ni kawuono, e nengo moyweyo mar shillings 100 kende. Dista 487*4#, mondo mi yud bima boda. Welcome to Shabekila. Play Shabeki Virtuals on Shabeki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender and so many virtuals only on Shabeki.com. Shabekiland, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabeki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabeki.com. Machiegni kendo nya Ramogi jwang' ka wadhi nyime kaka ne wasingo. Wakil ripot mawacho ni kwan mar joma wito ngimagi masira marach mar apaya Londiani e kaunti ma Kericho koro oyange ni osechopo 49 kapod ichiche ni kwan makamano nyalo medore. Trailer maduong' mar piny Rwanda nyobayo motuomo geche 8 kendo ng'ielore kuom ji e apaya no. Jatend migawo mar wuoth Kipchumba Murkomen manolimo kar masira no kinyi ma kawuono wacho ni ibiro ridi chike matayo yore wuoth kendo daro chirni mantiere e geng apaya. Sifroso Kinda miwale mathoth. Masira mar apaya oloko kido mong'ere mar ohala ma osebetie e akak yore malondiani. Nyaka ngeso gokinyi nyoyange ni kwan ji mae Wopra Beach osewito ngimagi kaluwore kod masira no. Ng'injo mag chiemo mag johala ma uso ga e geng apaya no okorore. Wuoch kod mwandu mamoko mawachore ni ne mek jomanyo masira ojuko imanyiso koch mar masira manotimore Tich Abich gotieno. Joneno lero ni trailer manyori kotingo simiti kowuok e pachoka katero e piny Rwanda emajo bayo ma otimo masira no. Trailer no nyotuomo nyamburko maro maboro. Gikone nyo ng'ielore kendo luar kuom johala kod jotielo manyoni e geng apaya.
Cristiano Ogutu lero kaka masirano ne odwa tieko ngimane kane ochomo boma ma Kisumu. Kwa chopo junction madonjo Molo, ne nitie trailer ne nitiere mbele na. To na chich ni trailer ni ok no ring maber. Kech an ni speed mar 50 to ok na nyalo yudo trailer no. To no ringo whereby kwa iteremuko kama no ringe ok no onge kod any brakes moro atol ma brake ma gari nyalo bedo godo ka gari ringo e mteremuko. Then na chich mana nyiso mama ne wantiere godo bwana gari ni ringo marach. Ochwada gi chien do nan steady steering ma ok na timango ok na panic kech dina panic dina nyono pedestrian mane ntiere e kwanga paya. Kano se chwada wiye no chot. Wi trailer no chot modonje bugo ma tangi mane lewe chien container mane ntiere chien no kalo gi ji ma ji notho. Luoro nitiere ni dipoka jomoko pod omoke bwo trailer no. Apisas mane reso ji wacho ni giyudo fundi mag ji e alworano. E kindeno ji makwan gi romo 32 manyo resi medo yudo thieth e ute thieth mag Rufa, Manakuru kod Kericho. Jatend migawo mar yore wuoth Kipchumba Murkomen manochope kar masirano lero ni chirni malak nyaka ginga peini keto ngima oganda kamarach. Our intention is to make sure that ultimately all drivers in the Republic of Kenya or driving in our roads have valid medical certification, so that we don't have situations in the future where I don't know what could have happened in this situation, but we want to make sure that everybody is tested whether they are medically sound to be able to operate in our roads. Thirdly, the phenomena of doing business along our roads is Kenyan, and maybe not Kenyan alone, but even if you go to East African countries, people are doing business along the roads. Market stalls, hawking along the road. This is not peculiar to Londiani. Etesendo bila malondiani. Chumbe mag nyamburko chiko kamotingo nyamburko mag jowuoth 4, nyamburko achiel mar ji giwegi, bas kachiel koda loche. Jotelo mawuok e gwengego manolimo kar masirano kwayo mondo keto kenge manyalo geng'o masira ma kamago e kinde mabiro. Wede kod osiepe dhi nyime gi manyo johera mag-gi magichechni ne nyalo bedo e masirano. Simfros Okinda, Ramogi TV. Ka wadhi nyime wayudo ni piny owacho ma Siaya ochako chenro mar jiwo jende mondo odonje weche pur mabiro konyogi e yuto magi mapile. Ageta mar chenrono en yango chiemo moromo ne jodak ma Siaya e kinde chenrono mar puonjo oganda ewi kaka inyalo ber pur e yo manyasani. Tabitha Ogutu manotelo ne chenrono lero ni koro sa osechopo mar ojende tione gigin giwegi e yor pur mondo giyud yuto magibiro konyorego e chopo dwachgi. Jatend migawo mar pur ma Siaya Sylvester Koko dhokoni obiro loso gi sirikal mondo omed pok mar omenda e budget ma chiwone sekta mar pur. Bende ojiwo ojende mondo chak tiyo e sekta mar pur koni pur ok oene jodongo kod joma ochung' e tich kende, makmana ni gin bende ginyalo yudo thuolo mar pur. Jende makwan gi romo 1,000 yudo thuolo mar riwore gi jowetegi kendo chiwo paro mopogore ewi kaka ginyalo bero pur e kindgi. Kawuono en odiochieng' maber, ne wan gi nyasi mar yudhe matimo agribusiness miluongo ni Agri Youth Forum and Expo 2023. To kawuono ne county government masiano sirowa kaka vijande matimo agribusiness kendo wabedo gi nyasi midhiala ahinya. To wakwayo ahinya ni joyudhe kumoro amora ma gintiere weginewa kaka example maber kaka josiaya. Yudhe ma Siaya gik magitimo muneno ka gitimo ni mondo wagolre uru e weche mag kuo, weche mag ugaidi. Wasebedo kwatemo mondo wanen rawere kikne weche mag pur kaka tich ma owen jogo ma osomo, jogo mose retire, jogo mnorem school, kata jogo mabiro pur as a last option. Adwaro mondo anyis rawerewa moloyo to ma Siaya ni pur en ohala maduong' ahinya kendo ni kod pesa.
nitie ja pesa moro ma iluongo ni Aliko Dangote ne owacho ni kawacho gi kisungu en the next billionaires in the world will be farmers. Gima owacho ni thuolo kod opportunities pod nitie mang'eny ahinya mondo ji olos pesa, to thuolo go ng'eny e weche mag pur. Jopuonjre kod jodak e alwora ma Aora Mara geno yudo fungruok tok riwruok moro ma ok mar piny owacho chiwo sir mar gero olalono. Great Plain Foundation ogolo sir mar omenda maromo milion 3.6 mabiro konyo e gero olalono e alwora ma sikunde primar Mango Swani ka gavana ma Narok Patrick Ole Ntutu osiro chenrono ka osingo nywako lwedo kod jochiw sir mar konyo oganda e alworano. Hii mto huwa wakati wa mvua inafurika kabisa na haipitiki. Kwa hivyo sisi kama shule tunapata changamoto sana kwa sababu ya watoto kutokuwa shuleni kwa sababu ya mafuriko ya mto huu. Watoto watasakaa hata wiki moja, hata wiki mbili, wakati wote ambao mvua inaendelea watoto watasakaa kwa hiyo muda wote kutokuwa shuleni kwa sababu ya mafuriko. Indeed, it was an issue. It was a big issue. I think you have seen the pictures, as I think there was Georgia who was talking about that the children sometimes cross here and the teachers have to help them to cross over the river for the other side. And I must say that I'm very pleased with what Hammond and the engineers have done with this bridge. And you have visited a number of places that I wanted us to really do some partnership to build more footbridges in this county. And as a county government, we can come in and contribute a certain amount of money, and then we see how you normally do it. Actually, this is one of the best bridges. I know for sure these people are very happy. And I was primarily motivated listening to the mothers' stories out in the bush of their children drowning, not able to get to school. But our mission is to save lives. Many people don't understand the impact that a simple footbridge like this has on a community. It helps children go to school, it helps mothers to get to the clinic, and it helps farmers to get to the market. Jodak e gwenge ma Kakamega geno yudo fungruok e chenro mag pi bang' jotelo makono chiwo tangi makwan gi dirom 150. Jaod bura ma kaunti ma Kakamega LC Muhanda ne oyango chenro mar pogo tangi go e bwo riwruok mar matangi mashinani. En achiel kuom okenge mar neno ni jopiny ochiko kendo okano pi manyalo konyogi kata e kinde mag oro. Chenrono geto konyo oganda e sub counties 12 mane counties ma Kakamega. Furaha yangu kubwa ni kwamba kati ya matangi 150, 107 inaendea mtoto wa shule. Jamani, wale wadau, wale wataalam, hata na wale mabroka na mabwenyenye, wale mna advise Ruto, please listen to this lady here. Hii vitu mnasumbuana na wananchi, sijui housing nini, invest in education and we'll have no problem. Wananchi mliniambia ya kwamba muko na shida ya maji. Mimi kikapu changu ni pesa kidogo sana. Ile muhula ingine nilikuwa na 60 boreholes, 60 wards. Lakini round hii nikaona ya kwamba kufikia wananchi wengi nipeane matanks. Hii phase ya kwanza ni 150. Mwaka ujao tena namna hiyo kidogo kidogo. Mpaka 2027. Shikarikario.
Jodak e gwenge ma ugatuzi od bura ma Kisauni Mombasa ne jobago ng'anyo mamul ka gisoyo okang' mar jaket mwandu moro buono mar darogi e lowo moro ma gidakie mosebedo gi ywaruok. E ng'anyono mane ochakore e gweng'no ma ugatuzi ka gichomo apis mar jatend jalup County Commissioner ma Kisauni, jodago koni jaket mwanduno osechiwonegi siema mar dar kanyo ma ka kamano to ichako muk utegi. En gino mane gikwedo malich mokalo gi moko kuom jotelo kotelnegi kod jaod bura ma Kisauni Rashid Bedzimba mane oyuoro e ng'anyono mar winjo ywak jodak. Kata kamano jalup County Commissioner ma Kisauni ne owinjo ywakgi kendo okoni ibro los wechego. Sasa dakika hii sisi twatoka pale twenda wapi? Tumekuwa hapo zaidi ya miaka 15, watoto wote wamezaliwa hapo. Leo hii tuambiwa kwamba tuhame twende wapi? Na sisi tu wa Kenya. Kuna mashule pale, kuna misikiti, kuna makanisa, na sisi wenyewe tumeweza kujenga ile sehemu, na kwa hivyo tuna imani na serikali ya kwamba itaweza kuchukulia hili jambo kwa maanani, itaweza kulichukulia hili jambo kwa kasi sana, ndiposa tuweze kuwa tutaishi katika ile sehemu tukiwa na amani na tukiwa tuna uhakika kwamba tuko mahali ambapo tunaweza ita nyumbani. Hii ni ulaghai na hatutakubali, na ninaonya Kisauni hakuna mtu atavunjiwa nyumba. Hakuna. Hiyo hatutaruhusu. Hiyo hatutaruhusu. Huyo mtu alikuwa wapi wakati watu wanachimba msingi? Huyo mtu alikuwa wapi wakati watu wanaanza kuweka bloki ya kwanza? Huyo mtu alikuwa wapi wakati sasa nyumba imejengwa? Huyo mtu alikuwa wapi wakati stima imevutwa? Huyo mtu alikuwa wapi mpaka misikiti imejengwa? Hatutokubali na hatutaruhusu. Kama anataka kutafuta mahali ya kunyang'anya ardhi aende sehemu nyingine. Kisauni hakuna nafasi. Tukishapokea waraka huu ambao umetupa, tutaweza keti chini, tuweze kuangalia kwa undani, alafu pia tuweze kutoa ushauri kwenu na pia kutumia njia zingine ambazo zilizoko zinaweza kutumika ili mzozo huu uweze kutatuliwa. Jodak ma Kericho medo yuoro e lap ma Moi Gardens kama nyakalondo mar Chamgei obago chenro mar thieth maonge chudo. Chenro no itayo kod jachiw thieth mawuok e osiptal ma Tenwek ka osire kod Chamgei FM ma en achiel kuom tesende nyakalondo mag kambi mag Royal Media Services. Riwruok ma kamano bende chwalo puonje ne jo ohala matindo mar bero chenrogi mag ohala kendo juolo yuto maggi. Nia kuna mga John Korado ni monateri report mawuok nwa Londiani kama masira marapaya nyotimre otieno ma nyoro kendo kaka waino ni apisas mag piny owacho riwruok mar Red Cross kod oganda mamoko manie alworano onyoko chenro mar menyo e kindeni. Kata kamano ichichi ni jomoko dipoka nokwamo e bwo trelano. Wadhi achiel kachiel nyaka Londiani kama watudre kod reporter marwa Mary Ann mondo omiwa ler ewi gima timore e sechegi. Marian, asante sana kwa kujiunga nasi. Hebu tuambie shughuli ikoaje saa hizi na kumekuwa na tashwishi kulingana na wale ambao wamefariki. Hebu tuambie mambo kukoje Londiani. Na mshukrani Opondo, ni kwa kweli kuwa idadi ya wale waliofariki imeongezeka baada ya watu 3 kufariki leo asubuhi. 2 wakifariki katika hospitali ya rufaa ya Kericho na 1 akifariki katika hospitali ya rufaa ya Nakuru. Kwa hivyo idadi hii imeongezeka hadi kufikia 52. Hii ni kwa mujibu wa yule msimamizi wa afya katika kaunti ya Kericho, Brenda B, ambaye ametueleza masuala haya. Akitueleza pia kuna wale ambao wako hospitali wakiwa na majeraha tofauti mwilini kwa miguu, mikono na vile vile hata kichwa. Lakini hapa tulipo ni mahali ambapo ni eneo la tukio ambapo hapo jana tulishuhudia ajali hii ambapo trailer ilikuja ikagonga baadhi ya wakazi walikuwa hapa wakiendeleza biashara zao za kawaida
kwenye eneo hili, na kile ambacho tumearifiwa ni kuwa zoezi hili bado lingali litaendelea kufikia sasa, kwani ukiweza kuona bado container lile ambalo lilianguka upande huu liliweza bado liko papa hapa. Lakini vile vile kile ambacho tumearifiwa ni kuwa huenda kuna watu, maafisa wa usalama wanasema huenda kuna watu ambao bado wako pale chini, na kwa hivyo ni swala ambalo wanataka kuhakikisha kuwa wameweza kuangalia ili kuhakikisha kuwa idadi hiyo haiweza kuongezeka, kama kuhakikisha kuwa wamepata idadi iliyo sawa kuhusiana na ajali hii. Vile vile pia tumeweza kuona gari hili ama kreni hii inatarajiwa kuhusika kwenye zoezi la kutoa container hii kwenye eneo hili. Kwa hivyo wakazi wa hapa wanasema kuwa wameendelea kuhimiza serikali kuhakikisha kuwa wanaweka zile speed bumps katika barabara hii ya Nakuru kuelekea Kericho, ili kuhakikisha kuwa ajali kama hizi ama ajali kama hii haifanyiki. Kile ambacho tumeweza kuarifiwa na baadhi ya wakazi wa eneo hili ni kuwa bado wanataka, kuna mambo ambayo wanataka serikali kuu kuhakikisha wameweza kuzingatia. Ni pengine nikizungumza na baadhi ya wakazi waweze kutueleza mengi zaidi kuhusiana na swala hili. Ukianza tu na jina lako uweze kutueleza kuhusiana na ajali hii ya jana, pengine nini hasa kilitendeka, na vile vile manusura wale ambao wako katika hospitali tofauti, pengine ni masuala gani ambayo mnayo ya kusema kuhusiana na ajali hii ya jana? Kwa majina naitwa Pauline Wanjiro, mkazi wa Londiani, na siku ya jana tuliweza kupata hili janga la kupoteza wapendwa wetu wa pande hii ya Londiani, na hasa tunasema serikali iweze kutusaidia, kwa sababu kama wangetuwekea bump kutoka pale juu kitoka total, watuwekee bump, at least hii trailer ingeweza kupoteza mwelekeo, iaguke kwa ile kichaka badala ya kuja kuangukia watu. So ninaomba serikali iweze kutusaidia sana kutuwekea hizo bumps, na tunashukuru CS wetu Mulkomen ameweza kufika mahali hapa asubuhi na mapema, na kina governors na wameweza kutusikiza na kusikia kilio yetu. Ya pili, ningeweza kuomba serikali ya kwamba ikasaidie waathiriwa, ni kwa sababu tumepoteza idadi ya watu wengi, zaidi ya watu 55, na waweze kutusaidia kwa hali ya mazishi, na pia wakumbuke ya kwamba wale wazazi wengi ni hasla, walikuwa wametoka barabara kutafuta, ni wale wakulima wadogo, na tungependa sana baada ya kutushikilia upande wa mazishi, wajua kwamba wale wazazi wako na watoto shule na wanataka hasa, na tungependa serikali pia iendelee kusaidia wale watoto, ni kwa sababu wengi wako secondary na wengine wako universities. So tungeomba serikali iweze kutusaidia kwa upande huo. Tunashukuru sana wakati huu, ni kwa sababu ya wakati huo. Shukran. Pengine nizungumze na yule ambaye alinusurika ajali hiyo hapo jana. Ulikuwa na baadhi ya wengine, wewe ni mhudumu wa katika eneo hili ama mfanyabiashara katika soko ya Ramogi mano Meriana Nyambura kaintiere Londiani kama masira marapaya ni otimre kendo leronwa ni jogo ma kwangi iromo pa beach kodario sewito ngimagi ka moko pode reso kaka ni winjo motelo ni bende chenro pode dio nyime mar reso jogo ka bende jatend Migago mar wuoth Kipchumba Murkomen bende singo mar daro chirni mayudre genga apaya mondo mi ogeng masira machalo kamago manyalo yudre kinde mabiro. Mano lipot mabro luoni ka chopo saa achiel kod saa adek kendo bro kelo ni kokalo chenro magwa mag weche manyien kochopo saa achiel kod saa adek mar otieno. Nyakoro Ramogi bende adamana tieko gi kar kanyo saa omayowa wang'wa agoniero kamano kuom bedo kodwa nyaka ne wachaki kendo koro wachope giko ka weche mag tuke bende nyakoro Ramogi nwaluni kwa chopo saa achiel kod saa adek bro kelo ni kaka otimre pewe mag tuke ma opogore. Bed koro diche makare jo yema katwenga pochgi paka jo Kisumu Kajulu mosu kamoro mana ma untiere bedudu koro odiching makare. Nyinga en James Opondo.